Ochomo kanye Oyuga? Mokwongo awinjo ka Goro wacho kaka Faith osetiyo maber. Mano nyaka wapuo kendo wamor kabisa gi tich mosetimo e ndalo mosebede president ni osetayowa maber kabisa. E chenro mag LSK neno ka nitie membership, nitiere the rule of law kendo nitiere kaka LSK regulate members ge. To mago te Faith osetimo maber kendo waseneno kaka wach Gen Z protest nobire public interest ma ochung'e motegno. Koro e preparation kae iyudo ka ng'ama koro dwa kawo tende ni nyaka bed ng'ano ma nigi experience. Ng'ano ma ka okil owacho ni koro ng'ama adwa miyo kura chalo nade. Nyaka openjre ni to ng'ama miyo kura ni be en gi experience no monyalo kawo kar Faith kuma Faith oweye. Experience Oyuga owinjo bed ni en gi experience kata owinjo bed ni entiere kod qualities mage ma okinde koamua ni ng'ane ng'ane ma koro wamiyo telo to gintiere kod adiera ni obo medo tayo duol mar LSK e yo makare mar mondo mi LSK omed chung' kar kende nikech wang'e ni kinde mathoth LSK en independent mok oyiengre kamoro amora obed e wechego mag siasa kata weche mamoko. Kamano. Experience e serving members mag LSK. Ing'e ni LSK nigi organs ge, LSK nitie kaka en gi engine mare, oran kende. Koro ng'ama kawo kar Faith ni nyaka bed ni understand LSK maber to ose serve ji e yore mage. Ok wadwa ng'ama dwa biro kanyo ka kawa ka test tubes ting'e ni wadonje ndalo elections mag 2027. Wadwaro ng'atno manyalo chung' motegno ma defend members to kata kama defend e members ma en kanyo bende okelo ji together okelo ji nikech wan jogo mang'eny manigi different opinions. Koro ok wadwar ng'atno madhi biro chest thumb to ok nyal riwo ji kata council. Ing'e ni council nigi ji mang'eny kaka Gor nosewacho. Koro ok wadwa ng'ama dwa dhi biro to en kendo koro okelo pogruok. Ting'e ni kuma wadhiye ni wadwaro riwruok mar LSK gi council wa manyalo tayowa maber. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi aduoko chieng' gora e twak. Ochieng' gora e kinde ma udhi e yiero ma kamagi nikech wang'eyo ni kinde ka kinde kaluwore kod kata chike mago matayo piny Kenya mano constitution. Wang'eyo ni ng'ato ka dwa ringo mar mondo mi obed jatend piny Kenya nitie